nchi. Kadho wadh nam chumbi ni kembe mag loche mating'o mwandu kowuok e wath ma Mombasa kadhi e pinje mag libamba ywak kaluwore gi obadho mathoth magikoni piny owacho oketo negi gino magikoni kidek rocho negi ohala. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni nitiere moko kuom osike mitere pinje mag libamba mapod okwamo e kuonde pimo osike thuolo mar ndalo 8 kata bang' luwo chike duto mowinjore mag golo osikego. Luoro margi en ni piny Kenya kidek wito kwan maduong' mar osuru ka ok gigolo moko kuom obadhogo magikoni oketi gi duol mar Kenha mochung' ne rango weche mag apaya. Mizigo inaenda sehemu ya Northern Uganda ambayo ni ya mizigo ya oil and gas. Na zilikuja hapa karibu siku 8 zimepita, Jumanne iliyopita. Hizi mizigo zikawa zinafaa kuongezewa upana kwenye permit kutoka mita 5.5 kwenda mita 5.6. Imefanywa leo. Na hii ni kitu ambayo inafaa kuchukua dakika 2, dakika 3. So unaona ni hasara kubwa kwa sababu kuna gari ambazo zimekwenda safari na zikarudi. Nimeona madereva wengine sasa hivi wanarudi ambao walikuwa pamoja na hawa. Tumeona biashara ya Kenya na Uganda imeanza kupungua.